Wantie kaka wendo modhial Mheshimiwa Aduma Owuor men jaod bura manyakach. Mheshimiwa erokamano ahinya kuom wasechegi. Mapani mae yango ni biro ka higa montiere higa manyien. Kwachako gi weche mag ODM, isebedo jakanyo ODM higni mang'eny. Apaka mago ODM ni be pod odhi chung' motegno koso dhi barore? Anyalo wacho ni apaka mago ODM no ok en apaka malich ahinya kaka ji okawe noero. And nekech ODM ok en chama mokalo ka. ODM en a movement magero okawo higni mang'eny. To en e chuny jopiny mang'eny, millions mag jo Kenya mang'eny ma chunygi nitie kuom ODM. Omiyo gik matimorego ok nyal kethe. King'iyo ojende makoro nitiere ODM sani, gichalo ka gima gin gi pupni moro